mo kodhi nyime gi chenro makama. Kata kamano wach botenre kod reject finance bill ni mano mar higa mar 2024 gi weche motenre kod chik mar omenda mar higa mokalo ma bende doho bende nothich oko. Masi akele twak ahinya nyako tenre kod chik mar omenda ma bende doho nothich oko. Jopiny nageno ni bang' doho ka koro osethich oko wanyalo yudo fuong'ruok moro ahinya nyaka luwore kod osuru mamoko ma bende nomedi e chik mar omenda mar higa mokalo manyaka sani koro ok ti. Kata doho nowito chik mar wacho ni mane dhi chok go pesa ma 2023 to mane jatend piny be nogolo chik mar dhi chok go omenda ma 2024 koro kaka ne jatend piny kaka ne jopiny paro ni kata gik manomedi kaka VAT on petroleum nogol atamalo 8 apaga auchiel ni ne nyalo bet ni dok piny to onge ng'eyo nikech king'iyo onego bed ni gigi dok kane emanwa penjo ni to onego bed ni chakore karang'o ni chik mane doho ogolo nieni nonego bed ni ochakore karang'o to wawacho ni onego bed ni kaka ne doho orul ni onego bed ni bedo served attorney general. Attorney general ne pok obedo sworn in kawuono koko dhi bedo sworn in ng'ane nitiere ne en solicitor general ma bende onego bed ni inyalo bedo served gi court kaka court nowacho ni to akia gimomiyo doho pok otimo ang'o pok otero wach no endo ne solicitor general mondo ka attorney general bedo sworn in kawuono to odhi otim ang'o odhi orom gi wach no mondo omiwa kaka wanyalo dhi mbele madur kaso duor kochamo mumudu chima kawuono kaka attorney general ma pacho kacha odhi loso weche maka magi I hope no dhi romo gi wach ni kan nosebedo court nosebesa monyiso gi ni wan kaka nyichi wang'iyo waneno to watimo ang'o wawito chik mar choko omenda mar nonego bed ni wadoke ni jopiny doke to be kata mago endo niyudo ka kane watiyo gi chik mar higa 23 pogruok mantiere ne ok ng'eny ahinya mabe mago to emapani jatendwa mar omenda nonego bed ni dhi golo nikech mane mana jopiny neno ni chak godo nikech ka koro osathiche oko than amending ma koro udwa loso mamoro nikech sani koro onego bed ni watiyo gi mahiga mar 2022 Yes, the amendments as at that time technically